E piny Italy ni kik giwe kata giyie kod gigo duto mano ma gineno e mbui kiwacho ni gi jo Kenya. Mano kowacho ni jo Kenya moko keto picha marach kaka weche chalo e pacho kae e piny Kenya gino mopogore kod kaka weche gin. Ka jafwambo marwa Ojwang Barcelona leronwa e odiochienge mar ariyo e piny Italy, jatend piny Kenya William Ruto owacho ni sirkande biro chopo singo duto mane ochiwo ne jo Kenya. E odiochienge mar ariyo e limbe mare e piny Italy, jatend piny William Ruto ne otimo romo kod jo-Kenya modak kono. Jatend piny wacho ni ok gik moko duto te miketo e mbui ewi sirikal mare gin gik madier ka owacho ni weche opogore ahinya ewi dongruok ma sirikande timo. Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. 3/4 of it is disinformation. And so it's good to get a correct picture of where we are as a country. Jatend piny oseyo jo-Kenya maketo picha maricho ewi piny Kenya kowacho ni mago ok kony e yo moro amora. There are so many unpatriotic Kenyans. They talk about Kenya as if they have a spare country. You know? So you demonize Kenya so that you do what? So that you belong where? Who is going to give you their country? Ruto owacho ni ja-Kenya moro amora kumoro amora ma entie nyaka nyis picha maber mar piny Kenya kendo kik gidonj e weche maketho nying Kenya. We need to work on the software of all of us. We need to begin to think about our country in a much more positive way. Omedo siro chung' mare kowacho ni sirikande biro chopo singo duto te mane ochiwo ne jo-Kenya. Many people thought I had overpromised. They actually told me as much. And some of them were sympathizing with me. In fact, I remember one bishop telling me, it's okay, it's understandable that sometimes you make commitments for the sake of getting votes, but you must not keep all of them. You can leave the difficult ones. And I remember telling him, I intend to keep every commitment and promise I made. Jatend piny bende ne otimo romo kod galamoro ka bang'e ne orado kod jokanyo e sekta mar ohala. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.